Apaya. Kaodhi nyime kaka achiel kuom tim mar nyiso mor kod hera e kindeni mar Christmas kod rwako higa manyien, tend boma Kisumu kawuono dhi chako bago budho e chuny boma Kisumu mondo oganda obi kamoro achiel kendo oyud yweyo. Gino motisi ni Kisumu Street Bash dhi ting'o tuke mopogore opogore mag nyithindo koda ka jomadongo kaka wuon igeno ni moluor Odinga dhi chako nyasi no ayanga e chuny boma mar yweyo ma idendo ni Central Square. Ka city manager Bala Wanga wacho ni ikruok duto oseket makare kendo kata rita bende oseridi neno ni nyasi no odhi e yo makare. Jothum mawuok Kaluo bende biro yuoro nyasi kendo nyisruok biro bedo mar luo kod timbegi. Kijalemo to 24th gotieno te bi e Central Square ka upak Yeso kanisni mopogore opogore ng'irewruok gi mor ulemo yaw higa maber ka en jamadho kong'o bi utim bia competition imadho kong'o nyaka okinyi ka en jamiel thum miel amiela ka en jago bet kigo mbaka ibede street ka ibed gi jowadu kigo mbaka u compare notes tarik 28 kata 27 to wadwa loso gi jaluo alwa ma othum e Kenya ka jago thum e Kenya ka gibi gimi jo turgi raha mo matin otieno no kende wasendiko nigi watemo loso kodgi en mano okaw gi kuno opogore opogore to wasefwenyo ni kind tarik 27 ng'eny yok ne ok ahinya to chieng' no be waluongo jomong'e tedo Kisumu ka te traditional food ing'e tedo keyo ing'e tedo pop ing'e tedo bambo koro chieng' no ok odoluongo luo night waluongo ni Kisumu night. Koro bed mabor gi timbe maricho cham Christmas mondi chi bang Christmas kijakuo e gibi kwel lakini sa Christmas kikibini dwa kwelo Kisumu ka kikidwa ni ndwa mang'ato Kisumu ka nikech wan gi security ya tosha both vigilant gi police.